Yena mura mosi ni Happy Madaraka Nyakoronga Juang, Happy Madaraka Day, entarika chiel dueno mara uchiel ganario prario kod abich. Diche bende koro ganda e county ma Homa Bay na yudo thuolo mar wako wele county no. Kamano bagi nyasi mar prauchiel kod ario mar Madaraka Day, pani nyasi makamae no yura gijotelo pogore kama otingo jatend piny Kenya William Ruto osingo bero sekta pogore na pacho kae. Pani maina chiel kuom nyasi abendo chope koro gwenge kuom thuolo mokwongo e county ma Homa Bay. Wami ler kaka no bedo wechego mano wachore kaka pile roko pachi lai mar ote machuoke na ria deka uchiel nono kabini wanti live Facebook Ramogi TV ke imiwa kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui ma YouTube magi thulbeche. Mbona mwaka is well organized. The one that we Pokoreno are Mabay are chakwa Kenya kasani. One waonge wasiwasi. One waonge watch. One wachodho mana teach. Ne en nyasi nyadhi kod mor mar dialo nyasi mar Madaraka ma obagi e county ma Homa Bay ma jopinyo chopo moho kwan mapau tuke ma Raila Odinga nyalo tingo. There's issue of people who are injured. Some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation. Raila Odinga onyiso sirikal mondo chiw chudo ne ji mano onegi kod mago mano hinyore ng'anyo mag kwedo sirikal. Oningo obed gi gimiluongo ni ang'owa police post. Arita kwe oningo obed, jo arita kwe oningo obed godo. Kesa moro kotimore sanie mondo kad police chop ka. Jodak manyakweri e Nyatike county ma Migori dwaro mondo mi sirikal ogernegi tesendo bila e chiro manyakweri magi wacho ni arita orochore. Machiegni Nyakoronga Juang chenro eno imore wantieg jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Hokeyo. Jatend piny Kenya William Ruto duoko erokamano ne ogai maduon bura mar ODM Raila Odinga kuom riwore kode kendo chugo sirikan manywanda mar broad-based mawacho ni osekonyo piny Kenya goyo ndamo e yore mag dongruok. No uwe nyasi mar Madaraka mano obagi ma Homa Bay mano yora gi jotelo mopogore koreo koda ka ogai mar ODM Raila Odinga mano medo kwayo mondo med chwalo omenda ne counties mar siro sirikand koro gwenge. En odiochieng' Madaraka mar prauchiel kod ario mano bagi alap mar Raila Odinga e county ma Homa Bay. Nyasi mano otela gi jatend piny Kenya William Ruto kendo no yora gi jotelo mopogore. Jatend piny Kenya William Ruto duoko erokamano ne ogai mar ODM Raila Odinga kuom makruok kode sirikand manywanda mar broad-based ma wacho ni osekelo ganda jo Kenya kanyakla kendo ochwalo chenro mag dongruok mbele. Asanteni sana kwa kutukaribisha Homa Bay. Tunawaheshimu, tunawapenda na mimi nataka niwahakikishie safari hii tutatembea kwa pamoja. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga aka Baba kwa kuunganisha pamoja na mimi taifa letu la Kenya. Tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya kisirani. Tuwaweke watu wa Kenya pamoja kwa sababu umoja ni nguvu. Ndio muimbaji mmoja hapa akatuambia one waonge wasiwasi. One waonge watch. One wachodho mana teach. Ogai maduon bura mar ODM Raila Odinga oko jatend piny Kenya William Ruto mondo med chwalo omenda ne sirikand kor gwenge kaka yor konyo tao chenro mag dongruok ne oganda jo Kenya. I want to invite you, Your Excellency, to ensure that devolution works. Empower the devolution. Number one, by giving more resources coming down to the counties. That is why I would like to here today on the National Day appeal to Parliament to implement what we had put in our agreement, that 450 billion shillings
be allocated to counties in this coming budget. We want to see that the governors get sufficient resources to do their work. And then they are also going to be supervised by other institutions. We want Kenyans to live in peace and in unity. Yothurwa. Unenogi wanenoni. Wija maber. Uroko welu. Governor ma county ma Homa Bay Gladys Wanga onyiso moro mare gi sirikal manyonda mar broad based ma wacho ni osenyawo dongruok kendo ok bi weyo ng'ata chien kata matin. I thank you, Mr. President, and Your Excellency Baba, for coming together to ensure that no Kenyan is left behind through this broad-based arrangement. This is how we will tackle the challenges confronting us, by having everyone on board the Kenya prosperity ship, the men, the women, the youth, the persons with disability, the elderly, the marginalized, and all 47 counties. Jo Kenya manyalo gene piny omi thuolo mar chulo omenda mar thieth e bwo okumba mar SHA mos kokalo kuom migepe mopogore kamoriwo yore mag hola nyato kokalo e yor sir mar Hustler Fund. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni chenro ni nyalore ka okalo kuom dio namba mar star 147 star kata star 147 hash. Ruto oyango magi e kinde nyasi mar Madaraka e kaunti ma Homa Bay, kama bende no puoyo okenge ma piny owacho mare osekawo e bero sekta mar somo. Jafwambo mar Youth Mondi ntiere kod ler. En nyasi ma okelo kanyakla oganda ma wuok e counties ma Kaluo kod mamoko kaachiel gi jotelo ma pacho ka. Madaraka mar 62 nyaka ne piny Kenya yudo huru. Jatend piny William Ruto tiyo gi thuoloni e jiwo weche ma otenore gi chenro mag thieth, to ahinya okumba mar thieth mar SHA. Olando ayanga namba manyien ma ibiro tigo kod jopiny manyalo gini piny kendo nyalo gombo chulo nengo okumba mar SHA mos. Chenro ni mar Ruto tiso kaka lipa SHA pole oyango ni biro kelo sir mar migepe mamoko ka bende jopiny biro yudo hola mar chulo okumba mar thieth mar SHA. We are introducing an innovative and inclusive payment solution called Lipa SHA Pole or Lipa SHA Mos. This initiative enables Kenyans to remit their annual SHA contributions through flexible, manageable installments, whether monthly, weekly, or even daily, based on their financial ability. The system is simple and accessible to citizens. Citizens can dial star 147 hash and follow the prompts to enroll and begin their contributions immediately. Nakasani oyango kenge magisegoyo e chwalo thieth ka okalo kuom okumbano, kama olero ni gisechulo gope mag thieth maromo bilion 43 ka jo Kenya milion 4.5 osethiedhore e kwan mar milion 23 ma ondikore okumbano. Since the rollout of Taifa Care in October 2024, 23 million Kenyans have so far registered with the Social Health Authority. In just 8 months, SHA has disbursed Kenya shillings 43 billion in claims to facilities, with 4.5 million Kenyans having received treatment fully covered by SHA since its inception. E sekta mar somo, Ruto nyiso mor ma engo e okang' ma sirikande osegoyo ndiko jopuonj 76,000 kuom thuolo mar higni 2 magisebedo e telo. We have undertaken the largest teacher recruitment drive since independence, employing 76,000 new teachers over a period of 2 years, and are on course on additional 24,000 teachers by January next year. Our next priority is to ensure every school has infrastructure and equipment needed to support both learners and teachers. Magi biro e kinde madoho ma pachoka pod ochungo ndiko mar jotich manyien mag SHA mane owinjo timre dwe ma okalo, ka moko kuom midhiero ma bende neno e sekta mar somo oriwo omenda mar somo ne skunde, kama skunde moko nyocha oyudo nyaka shillings 84. Judith Omondi, Ramogi TV.
Nyasi mar madaraka mahigani mano bage kaunti ma Homa Bay na nikod thoro mar wach mar jiwo chumi alwora mar nam. Jatend piny Kenya William Ruto kawo thuolono mar singo ne oganda ma alworo kata mantie alwora mar nam Lolwe ni sekta mar lupo kod pith rech idhi med sir gi sirikal kokalo chenro mag gero kuonde go mag rech maromo 9 e nam Lolwe. Aka jafwambo marwa Cleophas Oluoch leronwa gavana ma Homa Bay Gladys Wanga opoyo kenge mag gedo mag chirni ma sirikal mamalo otimo e kaunti no ne bero uchumi e alwora ma kono. Nyasi mahigani mar madaraka oger e mise mar yuto mawuok e nembe. En mise mane omi thor wach mar nembewa mwanduwa. E twak mare, jatend piny Kenya William Ruto omedo chiwo singo e bero yuto mag nembe kod uchumi mar alwora mar nam kata blue economy. Ochiwo ranyisi makabonyo kanyagwal ma sirkal oketo e maino e gero kaka kar pidho rech kod chenro mamoko mag siro tij lupo kod ohan rech. Initiative is the Kabonyo Fisheries and Aquaculture Services and Training Center of Excellence in Nyando. Once operational, it will produce 7 million fingerlings quarterly to restock Lake Victoria and drive research, training and innovation. Sirkal olando ni chenro nitiere mar gero kuonde go mag rech kata fish landing sites maromo 9 e alwora mar nam Lolwe kadek igeto e kaunti ma Homa Bay. 9 new landing sites are also planned around Lake Victoria in Kisumu, Busia, Siaya, Migori and Homa Bay with a budget of Kenya shillings 1.5 billion. Bende chenro nitiere kaka sirkal chano bero chiro mag uso rech e pacho kae mangima ka igero chichni e konde mopogore opogore. To strengthen the fisheries value chain, we are also building modern fish markets with cold storage and hygiene facilities. Collectively, these investments aim to cut post-harvest fish losses. Mondo duok piny geno ma jo Kenya keto kuom ring'o mawuok kuom jamni mamoko, jatend piny olando ni nitiere chenro mar medo kwano sera manyasani mag rech mong'ere kaka fish cages e nam Lolwe. To meet this rising demand and ease pressure on wild stocks, we are promoting cage farming in Lake Victoria. Kopogore gi yuto mag nam, jatend piny bende onyiso mor mare e wi chenro mar chwalo gach reru mar SGR kokalo Kisumu nyaka Malaba, kendo mano wacho ni biro konyo ohala kod weche tudruok e gwenge makaluo. By July this year, construction will commence on the dual carriageway from Rironi to Mau Summit, eventually extending through Eldoret to Malaba. Ojende ma osebede koyo korka onge mar tich sani kor nyalo buonjo tok jatend piny Kenya William Ruto lando ni chenro mar kazi mtaani biro chakore juma manyien. Vijana wa Homa Bay mujipange kuanzia next week. Ile ilikuwa inaitwa kazi mtaani, sasa itaanza Kenya mzima na vijana 1,110 watapata nafasi ya kushiriki. E thuolo no, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga bende opoyo okenge ma sirkal mamalo segoye jiwo dongruok makaluo karanyisi en chirni mantiere kaunti ma Homa Bay. Today we proudly unveil a 12,000 seater capacity canopy covered stadium, ongoing of our dualing of our main highway, expansion of Kabunde airstrip. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo nene anyuola manoito jogi kod mago manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar rawere mag Gen Z ochul mowinjore. E twak mare nyasi mar madaraka e kaunti ma Homa Bay, Raila okone ng'uono manyocha jatend piny Kenya okwayo. Ojende go en mana tielo mokwongo e wuoth mar winjruok kod jopiny. Kabende okwayo kwe kod riwruok mar oganda jo Kenya. I saw that during the prayer breakfast recently this week, there was apologies that were being made, the speaker and yourself, which is wonderful as a first step to reconciliation. But then there's the issue of people who are injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation to families of those who died and those who were injured
so that we can have a closure to this chapter of our national history today. We want Kenyans to live in peace and in unity. Kochakore sa adek mar otieno Nyakorom Gajwang' mano ma piny orugodo kawuono jopiny ochako donjo lap tuke mar Raila Odinga Stadium mantie Homa Bay ne nyasi mar Madaraka. Nyasi no mar higni 62 mar Madaraka wang' ne oyoyo oganda mathoth ma oketo bila gi tich matek matemo jiwo arita. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero siso kod riyo mar jopiny kod jotelo chop nyasi no nonenre ayanga kokale tim kod weche maggi. Nyasi mar Madaraka Day ma higani mane obagi lap tuke mar Raila Odinga e kaunti ma Homa Bay ne oywayo jopiny mathoth manoingo kwan oganda mawinjore bene lap tuke no ting'o ka jopiny ma osebedo karito gi liyo nyasi no ne oyuoro karombgi kendo pong'o lap tuke no do ka miche gi miche mag jopiny to ne odinegi oko bang' ka lap tuke no ne osepong'o ei otieno. Lap tuke no ne onego yaw ne jopiny sa 9 mar kogwen kata kamano kalure kod ng'eny mar jopiny mano oluore ma okete diere chakre sa 11 mar odhiambo ne ochuno mondo yawe ne jopiny sa 3:30 mar otieno kendo thuolo ma ok tin sa 1 kombe ne opong' do gino mano ochuno jo arita kwe mondo koro ne lor ne joma ne odong' oko. Naronjo ka gokinyi sa 3 gokinyi nyaka sani akomo nyaka sani achopo sani koro sani sa 9:30 ayudo ni papose po okanya donjo. Kar sa 9 mar kogwen jopiny mathoth mane odinegi oko ne temo lombo bila mondo yawnegi gidonji to mano ne ok onyalore kaluwore ni lap tuke no ne osepong' gi jopiny mathoth mane omonde e lap tuke no mondo ne nyasi makamano mano bagi e kaunti ni kuom thuolo mokwongo. E lap tuke ni thoth jopiny ne onindo bedo ka moko to ayula wang' ne otero ma ok gide opong' ma lap tuke ni ne opongo ka jopiny mane oriere modonjo e lap tuke ni to lero midhiero mane giromogo. Nyaka ne wanyoro sa 1 mane wabile gimoro nyaka sani magi gik ma wan go mwabilo kama tintin nyaka seche. Jopiny mano yuoro e nyasi makamano wacho ni ne ochunogi mar nindo e lap tuke no kaluwore ni en nyasi mokwongo mitimo e kaunti ni ka moko bende ne owuok e kauntis mamoko ka giwuotho gi tiendgi nyaka gichop e kaunti ni. An nadonjo kaendi sa 4 to ne adonjo e alap kaendi sa 5 koro sebedo odiochieng' marabora to kata kamano nyaka ne wachung' gi kaunti wa nikech en tielo mokwongo kabisa ma kaunti wa mar Homa Bay oyudo thuolo mar bago nyasi mag Madaraka. Agwero kama ne mheshimiwa Mbaro kuom biro e Homa Bay County kuom Madaraka ma kawuono mokwongo e Homa Bay County. Awuok e dala mar Ndewa kana donje nyoro saa 4 otieno. Anza hii safari ya kuja kushikana na wananchi wenzangu hapa Homa Bay tarehe 21. Nimetembea siku 11 ndio nikafika hapa Homa Bay jana saa 12:45 jioni. E kinde nyasi no mar Madaraka Day ma higani jopiny ne okoni na giyudo thuolo mar neno achiel kachiel kaka ibago nyasi no ka achiel kod bende luotruok mar jatend piny Kenya William Ruto. Ndio ka program olos maber kabisa. Mbona mbona iseweno organized. Ndio wana mikuma pokoneno are Homa Bay are chakruok piny nyaka sani. Kawuono waneno ker marwa gik mwabudho ne ochopo Homa Bay kae kendo wamor sana wanyaneno ka ndeke ringo malo gik matimore Homa Bay ka malich kendo wawacho ni erokamano ker kuom biro. Nyabiro ka saa 9 odiochieng' wawacho ni wan kaka joluo wamor gi gik matimore ma Ruto timo ni walo Nyanza wamor gi Ruto. Oranto gimomora e nyasi ni ma kawuono ni kaluwore gi kaka jatelo nochung' mowacho ni odhi ndiko jopuonj higa mabiro 100,000 gi wiye kaka wan jopuonj mano e sekta ma wagombo ni wayude ji kesa ne jopuonj budho ahinya kapok oyudo tich. Kamoko kuom jotelo bende ne opako nyasi no mane gikoni omiyo jopiny e kaunti ni thuolo mar neno gigo mapok ne gineno e kinde mibago nyasi mag piny owacho. Kokel gima koro nowuotho kuond mopogore opogore miyo nyaka joma pok nonyono piny maka aromo gi ji mang'eny nyaka MPs moko manyisa nyaka ne nyuol gi pok ne gichopo ka. Koro ma okelo national unity but ochako kelo dongruok. Blue economy wadwa benefit ye kabisa nikech beaches magwa iloso ka ae to kata mana fishing nets and what not. Fishing style marwa biro change.
security marwa bende in the lake oyiene odwamdo okaw steps. Jopiny e kaunti ma Homa Bay osebedo karito kod liyo nyasi mar Madaraka Day mar 62 ma kawuono to rumo ayanga e lap tuke mar Raila Odinga. Kadoko ni lap tuke ni endi na oger mating'o ji 12,000 to oganda makwar mathoth mokalo manowuok e tung Kenya mangima ne omolo ka kendo thothgi ne oninde e lap tuke ni endi ka girito winjo achiel kachiel gigweko ma jatend piny Kenya William Ruto ne nigo e kinde nyasi mar Madaraka Day ma higani. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kora mgajwanga singo ni punda moro sadik. Nyasi ka nyasi ntiere kod mage. Mor ilo kod nyadhi no kwa nyasi mar Madaraka lap mar Raila Odinga Stadium e county ma Homa Bay. Manaka jafo marwa Walter Nyambagalero nwa. Jomoko no chope nyasi kod punda kar chopo kod geche mideo e kima moko. Awinja ne nyadhi e nyasi mar Madaraka. Asego kanyada kod yagi omundo. E mundo gine gima giserito kuom thuolo malach. Kaduok jawar Yesu wuod japabau. E kata doko ne donjo kod geche ma ideo. E rangach, yawuowi ma chunygi chwer ne donjo kamoko omolo kod kanyna. Nimar kata Yesu nodonjo Jerusalem kodiede wi kanyna. Dhano ka obet, e kendo nyadendi moro man kod thiwni ng'ute. Angoch niang' e kod oboke moro mar geng'o chieng'. Eka oliso neno mos bang' kedo dhoge e kod nyanya mithinyo. E geche mag jotelo bende thinyore ka luothni karandier mochomo buke. E kendo jotelo wuok ka gin kod ogute mag tat dero e maginjonye wigi. Motel ne donjo mar wuon nyasi. Jalweny moro momanore mager jejore mana mar pimo piny e kendo yiecha uka. Koseso ka obongo bomobogi mana mar keto jogege e wi kokgi ni mar kinde mar tich oromo mondo girwak jatelo. E sechego bende Gavana Gladys Wanga mane obore ongogo e kendo chielo wiye to kod orido sama nengone tek onyoso Musalia kod Mbaka. Kapok odeko to gai mar ODM Raila Odinga thinyore nyasi e kod orengo kokunjore namoyech to otweyo leo dhiang' makwar. Odinga kod min ode, Mama Ida Odinga oyudo bet. E kode walore ka jorit chanjo e ng'wech, e kinde ma jalup jatend piny Kithure Kindiki odonjo kod min ode. Namukwe, auka mar nyakuyo ogora tege gode mag migingo moling' thi kanyo ka nyathi. Ranyisi ni jatend piny ni machiegni, kapok odeko, to geche moko pilore, e gache moyiedhi to sechego, nemo mayom, tumuol, osetur kuome, kendo nyiel ni adua. Gajatend piny chopo ka ng'we piny ong'awre e kendo gache machal tinga komeko onjelo jagot. Ketho chik mar sut e kendo lwetene chomo polo kofayo n'oganda. Gache njelni kaloro pap e kendo oganda rwake kod mor. Apike mage otelo e kendo tit mach ema neno e umgi. Moro to dong' chien mar lweko jal manyalo chocho chenro. Bang' thinyore gache, Ruto mole magar moyiedhi. Odiede ka winjo tangle mantiere e witado. Kendo e bathe, jolweny mobore kodomb nyamula, mapoko boki, thalo lwetegi mathal matimata. Jamadar Mudheu Karani, to kod jolweny mamoko kawe, kendo yuto yaro ka lweso wuoth. Kuyieng', ogich badi wuok oko, e kindeno, ifalo magar nyaganglo, e kendo jolweny man kod lewni makwato kod marotenge, kanyakla kod marachar dhir, miweni opukie chak, dar kode. E palachuo kor polo, e kendo wang' ok malre, chong, wenyore kama sipo dio nyembech, radar, chal manjofni, ok fuol. Japicha moro chopo kanyo kendo keto wan lege, e kasto ning'o wang'e, e kendo kwanyo tipo mokachiel ari adek mag picha, mar weyo rapar, minyal par. Ruto, e kendo chiwo thuolo mar nyono, nikech asego en dho nam, yiengni kendo rech, to kod gik modak e bwo pi, udhien nono ni dine bed ni wecho kethore lo motwo. Kata kamano, e dwoko ene jolwenye mapangore, Raila Odinga Stadium. Bat thal kendo kumbo dolore, e kendo wang', okombalde ni marodiede lela wang', tir kabuk kombalo, orango kama ore, achiel kachiel. Okebe moro mabeno mayora dolo lepe, e kendo loso godo gudu, kochole gangla kume, konyiso godo lony mare nyase. Kweth jolweny man kodo gudu mar patopuk,
kod osike lweny ng'egi kalo ka chunygi chwer ka korgi to ne kod sipana moro mar nyang'au. Nyadhi mar pangruok omako mach kendo lwedo ni kod bochi marachar dhir wuor ohadho buru marangi odar pep ka inyono piny malum kwayo ng'wono gi molaro gi joka dhano mochung' tir. Apedha okelo machiegni kendo gwegi man kod lony ng'wecho ochuno mondo chit iugi kalewgi lodhore lokrogi to twegi kod lep gadhruok kata suspenda mondo kigilaw jok mobire nyasi. Benno kwa kauka kendo jotelo ng'ayo ng'utgi mondo gimi wang' gi chiemo kata odoko ni nam ok chodh kod oreo. Moko kuomgi ochopo kod oreo mar tich ni tich nyalo yudore sa asaya. Ngoto wang' ok neno kata kamano nyani oneno nena e nyasi. Ndeke jolweny mita kod Vanda Imonde limo boche kod mor maketgi mar Osama kendo gikere kopija. Ndek Tiger F5 maroma 6 mag jolweny mitayo kod Meja Alois bendo chopo kod teko mathoth kamwomo gode mag Kanyada kinde mong'eche to ywagore ni piny orumo. Gode mag Kanyada oyudo welo mag ndeke maloka tako nyadidek kendo puko koyo kuom wasigu mayande osebedo kasando jolupe alwora mar nam Lolwe. Kata odoko ni jonam ng'iyo kod yetanga kawuono parachute mochopo negi kor boche ma ok nam kaka pile. Jolweny go kare kor yamo kendo parachute go kuot kalembra wera mukudo chak kendo gikene to ginyono piny kod lony. Kinde ma iro dhuolore ka gima ireo rech ma sego, jolweny go nyono lo to moko lwer piny ka kwesi jodongo. Ochopo kinde mag nyasi kendo nyithindo ondiko Homa Bay kod rieko mamalo kendo giloso nam bang'e to giloso meli mameli kind ng'ai man malo ng'ai kod sunga mamalo magugut janam bende ochamo yamo kapok odeko ofwal nam oko kendo nam odhi kwath kinde mangege kod mbuta mag oko Nyamami bende inyiso kiloso blue economy. Oporo ywak kendo idunyo walo walore kendo tenga bende yudo kore. Oganda Suba omako pap wigi otimo kondo miweni gin tunge mag jowi kata nyakech manie thim. Oyeke yiengo kabunde mane ochwaki kinde magor kogalo ipuodo miel otimo cathedral. Kuchopo sa mar banju kaka banju imedo nyosi to jotelo mokelo kanyakla nyaka Ruto ilo mana sol mar wuor moos moro bang' moro e yore joso ichito nungo ka kombe medo mana chwakore ne welo. Tigalagala opudho Ruto e kom kendo mino miel kara ilo keogo ne atongoro moradho kjaero sikwadhi bende kode gi style moro mabondo. Jatend piny Slovenia Nataša Musa manene kod angolo moro mar kulundeng ojuse kinde ma thicho jasuba kod jakabwana odeo banju mana kaka jothumbe mamoko. To mano moro manade bende odhuolo pap rame. Kewe ni buomb dhano onge tich to kare pok wang'i omako gavana Gladys Wanga to kod nyika Yuda ma Kanyada e kinde makamago bende jana moko manene kod ogudu moko mag oledhi gwedhore ka jo Arsenal moko bende golo stress mag adhula e kinde ma George Mbati to kod Setho Lale ma bende otelo ne jofwambo moko e juso kod nyadhi. Yae jofwambo bende gin mana dhano mana kaka paka momo chiko. Jopiny mane sigunyu nego e rangach nokoni ocharega ming'a kendo gimomo nyake pap. Dhano mopoto machal gi jo Filistio yokre. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro mga jang kato bedo ni mor nitire kanyo kamano jofwambo moro mo ang'wen oyudo hinyruok bang' monj gi obila kane gitemo donje paw tuke mar Raila Odinga kamano bage nyasi no mar Madaraka. Jofwambo kama oting'o Ephantus Mwangi mar Royal Media Services kod Mabula Chieng mar Nation Media gi Amoko ariyo mag Standard Media odong' gi hinyruok kaluwore gi monj makamano. Nochuno mondo migi thieth mar uya mar reso gi bang' hinyruok makamano kata kamano ne giwito gigi mag thoth mag tich kaka simu kod kompyuta.
Dakan prayo kod abiro nyakoro mgajuan keni musa hinya na jofwa moyudo hinyruok e nyasi no manigino ni dhi bedo mar mor okonegi hawi maber kendo chango mapiyo twendre kod hinyruok managiyudo. Mary Onditi wacho kacha ni entiere kod mor ahinya ka jo Homa Bay norwako welo gi mor entie kumone Salem. Eno bende ote mar Omogo Christopher wacho ni Homa Bay Majiwa Primary School ema entiero neno weche gi achiel kachiel. Kajus Jakoduo laneni kacha iwacho ni Matangwe Sakwa Bondo entiere kod John mano Ogunde wuodo gonyo mor ahinya gi weche gi. Eno kanyo ote mar Jawarianda Jack wacho no lo weche gi achiel kachiel en bende kendo sechope yo makare. Ote mar Alex Ondeng ja Superloaf ma Homa Bay wacho kanyo ne Governor Wangano singo negi nyasi mar dwe abro bedo Homa Bay kod tich ganete ndiko samoro gwenyore kanyo matin to kama na henya. Seth Odhiambo Jarusinga neni kacha in bende wacho ni ngi sister ni Lilian na Moses Michael, Pastor Michael Odede, Mary Okongo Madaraka ne ber kende wacho ni koro seduoge e udi. Wadanyambagati wacho ni omori ahinya koro poch gi pake moduoko ne Honorable Ruto ogoyo mos njofwambo duto moyudo hinyruok mano Seth kanyo. Mwalimu Jael gi mwalimu Banara neno kacha wacho ni ntiere kodwa chenro kendo mora ahinya odhiambo makawuono eno ote mara Moses Jakinyozi mar Ombek Center wacho report mar Walter Nyambagano wacho ni to mano doko wach. Jaro Soja wacho no kojo kogalo duto mar ingoti eno sani kadhi Homa Bay Mashemeji Derby Kinya Homa Bay edhi bagi Homa Bay nigi wuoth maber kendo gi kwe kendo kada kiny gibed gi kwe Mashemeji Derby kaito wacho ne gin gidhi wuok kinyi mar chope nyasi no gi engineer Mike Musa Tiego Sudi Jawa Imbo Lame Kadak kod Polycarp KDF kachiel gi Komondi mano kanyo Jori Soja Osiep Dr. Raymond Omolo erokamano ahinya jaro kuom ketramo gi TV odhiambo makawuono. Mandela Oniala wacho kacha ni entiere Kibiri Ward kaito wacho ni mano Bala Bunge Center en budho gi familia mare. Mingi Christina Oniala Ramogiti wacho la rahinya otene poch gi pak odogne Odiso nyar Wangaya Homa Bay County nonde sore maratari kendo daone chalolo ne waneno gik mane pok waneno e county ma Homa Bay. Eno bende obila Shemotho wacho kanyo ni mora ahinya Madaraka ne ber kendo wacho ni oganda onagi onego bed ni puonjore. Congratulations ne ker kuom miyo gi projects mabuora wacho kanyo ni mora ahinya gi Ramogi TV. Eno bende kanyo ote kanyo mo ora kae gi Faith Mzomo mwalimu Faith Nyero kacha gi wach manyambago kelo mar nyiso aka nyadhi no pongo nyasi. Eno bende ote mar Erika Woche. Eric wacho ni entie Kayole Nairobi County omoso joka Buoch Karadingo Gadi School kotene koda Woche Ligala Obuola Ligala Jeno Woche Matunga Osewe Doda Udenya Japunja Beach wacho nduto gi mora ahinya gi chendo. Nelly Achieng kantie Kayole kayo Tony Opio ntie Kanyamkago. Bentaza Maradona wacho ni NTA Parklands Police Station mora ahinya gi chendo. Oyo motinya kwa majom chendo eno imore kikidhi mabor. Chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru ma en rupe kama wami nonro to kod chal mar fwambo wa encourage conversation wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni ke witu tich ka tediro tich ka kendo in gi duola embaka oromo gatudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala.
pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno kik bai. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka injo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kero nyakoro mga juang chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyina tere nyake kaunti ma Kisumu kama komishona ma kaunti ma Kisumu Benson Leparmorijo omedo golo siem ni arita kwebo ma Kisumu kod alwora mare ibiro medredi kedo kod timbe maundu anyato kuo mayande ohonore. Wacho ni obila nitiere kod nonro mag achije marocho kue kathoth gi gin man kod buche doho kendo ni gin oko girambun ka omedo ni ndalo gi koro kwan. Olose nyasi mar Madaraka ya lap ma Kisumu Sports Ground kama jotelo mawuok Kisumu na osingo mar siro bila kedo kod njore. Najua kuna wakora wanajaribu kurudi, wengine wako nje kwa sababu ya kupewa bond, na mara mingi wakitoka wanajaribu kulipisha kisasi. So nataka kuwaonya hawa kwamba tutawakujia tena, na labda wakati hii tutawapeleka mahali ingine mbali sana. Labda kama wanaona Kodiaga ni karibu, mkubwa wa Kodiaga yuko hapa, tunawaonya kabisa kwamba wakome kusumbua watu wetu, wakome kuiba. To gima wacho sana mowach kama jopinyo yuago nyocha en wach mar insecurity maiga mokalo sana area ma Milimani area gi market ne wan gi challenges mag security. Wadwoko ne county commissioner gi county commander gi OCS ma central ero kamano ni challenges mane wantie kata buok mane wantiego obedo addressed. To wakwayo ni kik koro gidog piny nikech wach ma insecurity dog piny. Wamakre ga raia. Walando kwe kendo wago erokamano ne county commissioner gi all the security apparatus ma Kisumu ka. Chien kucha nyicho wan gi high cases of insecurity. So far samo wuoyo kod sani niendi wamor nikech the cases have gone down, but mana kaka jakom maduyo wacho ni kik gibed relaxed. Pod gidhi mana nyime mondo gi make sure ni gi beef up weche mag security. Jotelo kaunti ma Siaya golo ywak kuom rochruok mar arita kwe alworano magiwacho ni gidwaro mondo mi kaune okang' mar neno ni arita kwe koro yudre. Ne giwe nyasi mar Madaraka ya lap ma Jaramogi Oginga Odinga kama MCA ma South East Lagos Scholastica Mado olose wi medruok mag kuo monj kod nek mar joma mene. Kumana mar obila ma Siaya Roslyn Onyonyi bende ochiwo singo ne jopiny ne gidhi nyime gi reso midhiero mar rochruok mar arita kwe e gwenge mopogore opogore mag kaunti no. Tunafaa tujiulize sisi kama Siaya County, baada ya miaka 62 ya kujitawala, tuko na uhuru ukweli?
wakati ikiwa tunachomea watu 9 katika nyumba yao upande wa Sigomere, tuko na uhuru. Wakati tukiua wasichana 2 ambao wanaenda katika shule asubuhi na kuwaweka uchi, hiyo ni kitu ya kujivunia sisi kama Siaya. So kwa hivyo tutafakari, tujiulize mahali ambapo tunapoelekea kama county. Lazima sharti tuangalie mambo ya usalama wetu kama county. Hivi recently tumeona cases mingi sana za wasichana wadogo. Juzi tumesikia wiki iliyopita wasichana 2 wadogo wameuawa shule wakienda shule mapema asubuhi. Tumeona cases za gender based violence zimeendelea kuwa nyingi katika area yetu. Mambo ya wizi ya kuvamiwa kwa nyumba, wizi wa kuvamiwa kwa mahali pa biashara zimeendelea. Na hizo cases bwana county commissioner, lazima tukae kama watu wa Siaya, maana hakuna maendeleo ambayo inaweza kuja katika county yetu kama hatuna security ya kutosha. Ogai madon bura mar DCP Rigathi Gachagua siemo wang jod bura mawuok masa mar piny Kenya motende ko jatend piny Kenya William Ruto ka koni tiyo kodgi kelo tulo e kinde nyasi ma othoro yuoro. Owuoyo kanisa ma AIPCA Gatumbi mayudre heka chungod bura ma Lari e kaunti ma Kiambu kamano okwajo dak ma Masawa mondo miyo duok jochung od bura go dala e yiero 2027. Jatelo no wuok tung mosuo ko jatend piny Kenya William Ruto kuom ng'uono manyocha okwayo ojende mag Gen Z kowacho ni oken mano maradier kendo ni onego bedni chulo familia mano owito anyuola margi kod jogo mano yudo hinyruok e kinde ng'anyo ma higa mokalo. Nyinyi ni wajinga kiasi gani? How foolish are you, members of parliament from this region? William Ruto is laughing at you. The people from his community, he takes them to the military, to the police, to NYS, to KRA. Lakini watoto wa mlima, chukueni, wapatie pesa, watupe mawe. Wapige viongozi yao. Wakimaliza na hiyo kupigana, wachukue hiyo pesa wakakunywa nini? When the history of this community is written, the members of parliament from this community will have a whole chapter of the most foolish leaders ever elected in the Mount Kenya region. William Ruto akimwambia kwenda pitisha finance bill, mnaenda mnapitisha. Akimwambia ni mbaya, mnasema yesa. Akimwambia mwenda fukusa deputy president, mnaenda mnafukusa. Akimwambia nendeni mupige kanisa mawe, mnaenda mnapiga. You are an embarrassment to the people of this region. Anyola mar Rose Njeri medo ywak ne sirikal mondo mi howe nyargi thuolo bang' meko mare kod obila chieng' tich abich kuom loso mbui ma konyo jopiny kwedo paro mar chik mar omenda 2025. Kaluwore kod anyuola mare, Rose Njeri nyocha omake kod obila 15 manyocha tiyo kod nyamburko 3 kido mar Subaru kendo nyocha okawe e nyim jirendege odiochieng' alanga. Jafo mar Cynthia Onyango tire kod ler mathoth. Rose Njeri miyo majaigni 35 kendo janyodo 2 kende tieko ndalo 3 kitesendo bila mapangani bang' make kod obila kuom mano mayangore ni nyocha oloso ton mbui makonyo oganda jo Kenya kwedo paro mar chik mar omenda mahigani. Tunataka nini? Tunataka Njeri. Kaluwore kod anyuola mare, Rose nigi luoro kaluwore kod kit meko manyocha omake go chieng' tich abich kendo poko miye thuolo mar neno ng'ato ang'ata. Even the people who arrested her, they were very cruel to her. Hajui what to do and what not to do. Hata hajui wakati mwingine hata anakataa kuongea na watu. Hajui the people that she should talk to or the people that she should not talk to. So si Sadafi hata ukimuongelesha unaona anakaa turning back, trying to see who is listening to her. It is quite shameful for an individual like Njeri, who was exercising a civic duty, to not only be put under such immense pressure, but also even the fact that she has never read her Miranda rights. Her gadgets were taken without a proper miscellaneous application being filed in court. You did not have such warrants to take those particular gadgets. Anyola kod jokedne ratich oganda oyango ni obila nyocha okawo gige tich mag Rose ataro mar chik. When the police arrested her, they went to her house, ransacked the house. The police stole her hard drives, her computer, they have her phones.
And she's a very young lady. Even by size, she's a very young, small lady. But she was arrested by 15 police officers. There were 3 Subarus that had gone to arrest her, Subarus. So you can imagine, and she's a simple, she's smaller than the mother. Obila to wacho ni gin gionge gi buch Rose ni maro kwach kiche manyocha omake kendo kete lwetgi ka familia kod joked ni ratich oganda to pod sundo sirikal mondo we thuolo. Police claim that they are just providing custody for her and the matters with the DCI. I would plead to the government to please release her because she has children waiting for her, and also she has a medical condition. She keeps on getting anemia. Wacheni uoga, sirikali. Why are you so afraid of us speaking up? Why are you so afraid of people engaging with bills? That's what we're meant to be doing. That's what you're meant to be facilitating. Na tunataka kuambia Kenya siyo Tanzania. We are not Tanzania. We will not remain silent when rights are being violated. When Kenyans' Bill of Rights is being, raped left, right and center, hatutakubali. Meko Maros otimore ndalo adek kende bang' jatend piny William Ruto kwayo rowere mag Gen Z ng'uono kalore kod tungni mane obedo ewi paro mar chik mar omenda ma higa mokalo. Ayo mama. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Migao mar thieth kokalo kuom jatelo mar migaono Eden Duale omiyo jous ndawa kod mwandu duto mantiere kod ndawa e pacho ka ndalo 21 mar oro kwayo mar oboke manyien mar tich. Duale nyeloso Eldoret kamane hiwang'o mwandu mag ndawa manodonje pacho ka kokale paw ndeke ma Eldoret International Airport chakre higa 2021. Okone nyaka sani thoth jo Kenya kod kwan maduong' mar nyithindo mapok oromo higni 18 tiyo kod ndawa gino manyaka koro tieki. Bende ojiwo koke kata oketo koke oboke mapuodho pichni 17 ma ibiro tigo de mono yedhe mag ndawa mondo mi olir it ji matiyo kodgi. The Ministry of Health, pursuant to the Tobacco Control Act 2007 and other applicable laws, hereby, and today I'm doing it, hereby suspends all existing licenses and import clearance related to the manufacture, importation, distribution, sale, all promotion of nicotine and related products with immediate effect. All persons and entities previously licensed are now required to reapply within 21 days and submitting full compliance documentation for consideration. We are going to do a very serious compliance vetting system going forward. It will not be business as usual. Jodak ma Nyakwiri e sub-county ma Nyatika dwaro mondo mi piny owacho ger tesendo bila e chiro ma Nyakwiri magiwacho ni dongo mapiyo to arita kwe ok berie. Jodak go wacho ni arita dwarore motegno e gweng'go ni mar en dago hala kaluwore gi bedo ni goyo tong' kod kar pur mar ochele ma Lower Kuja Irrigation Scheme kod kuonde kunyo mula. Giwacho ni gisebedo kod pek e weche mag arita nikech gionge kod tesendo bila machiegni manyalo konyo e kedo kod maundu. Nyakwiri en center mabiro madongo to dongo mapiyo kabisa. Ariche ka nitie sani pur mar mchele. Gi the other side be nitie ohala mar gold. Koro luwore gi pur mar mchele gi mwandu mar gold. Koro kama ji machiegni ma ji nyalo dhiye en Nyakwiri. Koro kama pesa osebedi nitie jomoko be mabiro mayom mano ne ng'ato dhi omanyne to ka oseyudo to biro obi omaye. Koro wagombo ni kabera ahinya nikech waneno gik matimore e Nyakwiri, njore bedo mang'eny kabisa. Koro ka police force nyalo bedo Nyakwiri nyalo duoke insecurity ma Nyakwiri ang'owa piny. Ma Nyakwiri anya wacho niya, Nyakwiri en center madongore. Ki compare go gi ka centers mochien manyaka kamano kuongone, Nyakwiri dongore sana. To gima anya wacho en Nyakwiri kech en kuma dongre oting'o ji mopogore opogore, joma nigi paro mopogore opogore.
oningo bed gi miluongo ni ang'owa police post arita kwe oningo bed jo arita kwe oningo bed godo kesa moro kotimore sanie mondo kad police chop ka biro kawo muda. Gedo mar chiro Masuna Marindi mayudre e boma Migori ma osebed ka igero kod duol ma ochung'ne gedo marapini kata Kenha ka isiro gi bengi mar Africa Development Bank kod omenda maromo siling milion 140 sani oketi e lwet bad migawo mar piny owacho ma ochung'ne gedo mar udi e Thurkae. Mabiro bang' jatend piny Kenya William Ruto golo chik mondo mi bad migawo ni ma ochung'ne gedo mar udi oket omenda tenge matiko gedo mar chirono. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Olima wachone omenda mano ketenge ne gedo mar chirogo kod bengi mar ADB okoromo tieke kendo mano miyo koro piny owacho kawo thuolo mar tieko gedo makamano. It's within public knowledge that there was a presidential directive recently to have this market completed within the shortest time possible. The funds that were allocated initially to complete this project could not bring it to full completion in a way that it could be usable to the traders here. So His Excellency the President, in consultation with our governor, made a commitment that the State Department of Housing would take over the project from Kenha to complete the market and make it usable to the traders. So we Entiro maduong manegi stalls 1,050 manyalo tingo jo ala 1,050 kore ma wabiro ng'iyo kawuono to wayudo ni gigi te monego tieki kwa ng'iyo gi joti sirikal manika gin gik minyalo tieki e jombe 4 to girum machiro ni obedni kore inyalo ti godo. We've done around 98% of the project is done, and whatever that is remaining will be finished in around 2 weeks. The rest of the works that are remaining will be undertaken by the State Department of Housing, which will ensure that our people are well taken into this market. Achijare omaki kenda aguch ywayo iro mar shisha ondhigi obila mano tudre gi duol mar Nakada etima pedha e buore Nairobi. Chendo makamano ta kod jatend duol Nicholas Kosgei en achiel kuom yore mag neno ni rawere matiyo kod yedhe mamero ji odok chien. E apedhano aguche mag shisha marom 24 no omaki magawa mar Ledet mantie Hurlingham. We want to ensure that our people or our generation does not continue consuming issues of nicotine products. As we can be aware, our CS today also made sure, or he informed that the public should have their license being suspended, those importers of nicotine products being suspended until they are vetted once again. So what we are saying is that we shall continue with the crackdown on issues of shisha, issues of the tobacco products which are illegal within the nation of Kenya. So the message is very clear, let us desist. Any public has the authority to report to Nakada, that is 1192, on issues of all issues of Nakada, whether alcohol, abuse or issues of drugs. Wachako koyo machiela no ka Pastor George Ng'onge wachoni puoch gi pak ne jo Homa Bay County wachoni gidhi madaraka kwa fujo kendo gipako ahinya kaka nobedo. Ano bende ote mara jakwath Jafeth Obondo wachoni entie kodwa e chenro. Jadolo kendo wer mag injili jaduong' George Okidi wachoni entiere kodwa kaka mano gin kanyoge late gin kanyoge ma Justina Okidi owadgi maduong' Michael Okidi owito ngimane pinyno mar South Africa kata Afrika ma milambo masira mano juke mosa hinya ne John Okidi kod familia Nyasaye mondo miyo umu kendo miyo hocho makende kata kamano gintiere kodwa e chenro. Lawi wuoda Dore Nyarinya wachoni en bende opoya hinya wechego mag madaraka Levio kanini kachi wachoni mora hinya gitare piny Kenya William Ruto kumokang mano kao mar chwalo o anyasi mar madaraka Homa Bay. Waria John wachoni Mama Lea
gintiere go kacha mano mama Waria Lea gintiere go Lydia Olwane ni kacha in bende wacho ni umora ahinya gi chenro ni maro imore Madaraka wacho no dhi maber ahinya kendo oganda opuoyo eno Serulo Aoko wacho kanyo ni wata nyambago more ahinya gi wach mar kaka ne nyadhi chale Madaraka Erika Wocha ni kacha in bende mano joka nyaboch karadenge wacho no kaw mos magi mora ahinya gi chenro dia makawuono bende aneno kanyo ote mano mo or kai gi Sydney Owino kantie Ugunja wacho ni Mbosie is well represented Nelly Achieng tie Kayole wacho ni kawuono jo Homa Bay hote mande kendo gi yego Florence Cartel kantie Bondo Florence wacho ni wach nyanya manenya dende penyo no wacho no makodhoge ahinya wacho ni min ge Jeff Happy Madaraka Day okwaone hai maber kaeto wacho ni entie Bondo Town Austin Oyu wacho ni bentie Nairobi kaeto John Olwendo wacho ni mora ahinya gi jatend piny Kenya William Ruto kuom kaw Madaraka kendo tere county ma Homa Bay en gino mowacho ni otimore maber kendo kwani jo Kenya duto omakre kanyakla kokalo kuom wach motimore ne beri lakinyi ni kanya kimora ahinya gi wach mar nyambaga notice nyakwar nyawadi wacho ni Homa Bay sani ni malo kendo mora ahinya Oyo matin odogi mago mag tuke nyakwara mgajwa kikidhi mabor Duto teka unusiye gi wachno to ano ka bibet kai kinyome to kate arus mare ano ka bibiro ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kae bende ni kode en chunje adek osiem hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok koro onge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikrine wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno Manera Mogi TV Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore aluorani sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo obed chenro mag sirkal obed masira mayudo ji kar tich in safety mari ni kanyo nonro mamulo ratichi somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life wuok tich ka wuok tich iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi ka ikelo ni gi Lydia Okeyo koro mbajo ng'ato mar rameny piny Chick Bye Penj laktar ko kalera Mogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng in ngima mai gimok nyalre Machiegni mago mag tuke nyakwar mgajwa club mar Nairobi United biora kore gi Gor Mahia finals mag tuke FKF Cup bang United thichoko club Mara Sugars news finals mano bagi midia makawuone alap Dandora Stadium. Nairobi United no loyo Mara Sugar goni 3-1 okalo picha choma bang tugo no rumo Hamodhi gol 1-1 e dakika mar 90. Michael Karamor no miyo club Mara Nai Boys gol mar ge dakika mar 54 kapok jatugo Mekomondi loyo ne Mara e dakika mar 58. Nairobi United mitayo gi kocha Nicholas Muyoti omako thuolo mokwongo e chung mar timbe lig mar NSL gi points 65. E wuoth margi nyaka finals Mara no loyo klipe kaka Tusker, KCB kachiel gi Kakamega Homeboys. Kuendelea na Freddy
Joloch nyadi prayo koda chiel lig madung maradhula pacho ka Gor Mahia biro bago ne AFC Leopards tugo tielo marariyo mar Mashabiji Derby e alap mar Raila Odinga Stadium Homa Bay odiochieng'no makiny. Mabiro bedo thuolo mokwongo ma tugo mar Mashabiji Derby biro bagi oko mar kaunti ma Nairobi. Kogalo omako thuolo mar adek e chung' mar timbe lig maduong' gi points 5 kod 4, points 7 tok Police FC momako thuolo mokwongo nyaka sani kata doko ne gisetugo tuke mathoth. Pono ni Gor Mahia urem loyo AFC Leopards alap marosh. Police biro manyo point achiel kende. Tukegi ariyo modong mondo mi gibed joloch lig maduong' kuom thuolo mokwongo. Kama chelo nyakorom Gajwang Laktar Christian Naimurua jatend weche magarita gi kaka itao chal mar pewe riwruok matao tuke mag pinje Afrika CAF olero ni en gi geno ne pinje mag Afrika maugwe biro bago tuke mag CHAN mibiro bagi dwe mar 8 higani. Naimurua ne owuoyo bang' loro tiegruok mar arita pewe mano bagi kuom ndalo 2 e boma Nairobi. Tiegruok makamano nokelo kanyakla jokanyo 40 sectors magarita kuwuok e duol mar obila mano National Police Service kaachiel gi apisas mawuok e migawo magarita gi mano mar tuke. Tiegruokno norumo e alap manyayo kanyo mane ochiwo thuolo mane jogo mano yudo tiegruok neno achiel kachiel kaka inyalo tayore magarita e alap. Kenya biro bago tuke mag CHAN komakre gi pinje mag Tanzania kod Uganda. The security architecture is not just limited to what happens in the stadium. We're also interested in making sure that everything is ready in terms of the larger society, the entire city, the entire country, because, again, during the period of the major tournament, anything that happens becomes on headline news, just as you know. So we want to be sure that we align in all these areas, and share experiences, best experiences, bad experiences, to prevent us from getting such things happening in our venues. Club mar Paris Saint-Germain e joloch tuke mag UEFA Champions League. Kombe margi mokwongo mag tuke gi tok lo club mar Inter Milan gonde 5-0